iseneno liete mathoth seche moko isebet pinyo ka jodongo lieko nikech wan gi jodongo luo seche moko bet kodgi piny leknwa ni to mbaka mar ni ikunyo bur gotieno to ywakni bende oter kanyo kod oburo gi nga iparo ni nang'o? Erokamano. Mokwongo ne pok pimo ni Polycarp Molo gi an wajo Migori duto. Kamano. Ma wuod manyakwaro Nyango Rabala. An jabungu to waduto wajo Migori kendo wan osiepe. Kamano. En baba gi iluongo n'Ochilo. Kendo duto iluongo n'Ochilo. Baba gi emiluongo n'Ochilo, an to an iluonga n'Ochilo. An aruod Mbogo Kayako. Loyal governor. Erokamano kendo wan osiepe. Omiyo en nyinge no Odhialo nying Ochilo, Aba Dhialo nying Ochilo. Mine owinjo chako Ochilo mang'eny nikech onying maber. Koro an ang'eyo nikech asomo atie wach ni kuom jodongo mang'eny masechiedhe tiendgi. Kamano. Bedo na jasiasa kendo jatelo omiyo athoro yudora e liete mang'eny moloyo maditimre e odwa. Anyalo loye nikech anyalo dhi e liete mang'eny kendo mbaka gi nitiere. En samoro nyalo yudo matimore mane ot koro e ot kanyo samoro ok pim ne jite. Kunyo liel gotieno ne timore kama. Mokwongo liend jaduong' kata ywak jaduong' ni golo godhiambo. Jaduong' kata ka notho gokinyi to ok golo ywak ne gokinyi, golo ywak ne godhiambo. Gokinyi seche ma jaduong' othono itimo ote. Ioro ote kuonde ma nitiere wedene ma liend ni omako kabisa. Chutho wagogni to gi nyithindo madongo gowetene manyaka go bura nyaka kwero kata liswa moro maki. Koro ang' igolo ywakne ka chieng' oloko lando. Ka gik gotieno ka makoro kadho otieno mandiwa kar sa 6 mar otieno tichako kuny bur mare nyaka piny ang' bed nyaka iwacho ni ratego koro puodhi. Ugwe. Ratego en dwe moro ma iluongo ni the morning star. En very consistent. Koro ikunye machop kanyo. Ne gik moko ariyo momiyo ne ikunyo liel gotieno ni dwaro mokwongo ni liel kochak kuny tikunye machopi mang' jodongo nolime gokinyi ka ng'ato pok obiro kete gima rach. Kendo ni kunye gi yawuoyi matindo, yawuoyi ma chiegni mako nyako. Magwe makunye to jodongo ng'iyo ka piny ru maler to giseng'iyo liel magikoni liendni entie kama ber. Gotieno kanye meeting e rekebisho to kendo en mane en sama convenient. To liel kano kuny bur ok nindi. Mano ema chon no. Ikunye gotieno ka kiny piny oru kama dhi karo hiuni to seiki. Emomiyo ni kunye gotieno, ok kunye godiechieng' aeto riyo odiechieng' thole. Ikunye gotieno aeto ka piny ru ka giko hiu kama to jaduong' osekow. Jogo mane onge makwero mako iwene gi bur kore ang' ikete lowo. Mane kaka nitime. To mar baba mineno mantiere ka kadho mar baba nitiere gik mang'eny modonje. Mokwongo baba owuon emochiwo chik ni nyaka wach ni kaw seche 72. To nochiwo chik maluwore gi chik mane jaluo nitiere. Jaluo ne liel ok dhi e mochari. Ne kitho e dala to e ot kama ithoeno ipedho kon rabolo to gi kuoyo tikuo mana kuomi pi. To dher dala maduong' emiyang'o to iumi gi pien aetang' nokuny aeti keti e iye kanyo. Dalano ne ok tede, ji majirani ema ne kelo chiemo to jok madielo mako chiemo. Jomoko ema kelo chiemo